Gonie kamano maduong kumba jadolo. Era musiko manyaka chiwo babana. Oes ni puro pintieno jikoro dwaka bayuri mondo koro ji onene ba. Mabire tie musalapi mondo awuoyo kode matin. Sebedo ka leko lek maricho richo wuora. Yie mondo usidhi ka koro adwa nindo kawuono. Chakre kawuono babana. Kik alek maricho. Seche moko miya penjora niya kata ang'o mane otimore e ngimana wuora. Yawuoyi man oko ka yawuoyi leko gik malich, yawuoyi leko gik mabeyo e ngimagi, an akia gima nobetie. Chuo moko leko mana niya gileko mana kaka gichamo Eurobond baba, gileko kaka gichamo Eurobond. Moko bende leko mana nomaya wasunge 300 billion US dollars gibayo go oko gichamo baba. To sechego aleko ni polisi riamba gi gach chieth ka ntiere Jakaranda e nyasi mar jo Azimio maandamano. Ang'o mane obetie papana? Seche ma yawuot wegi leko, yawuot wegi leko ni giidho ndege gidhi loka, gidhi e line mar business madongo dongo. Baba ata leko na rito Mbu Kenya madhi sori, adhi manyo omena duoga uso ne mine. Baba ang'o matimore e ngimana? Buora kumba jadolo. Seche ma yawuot wegi dhi leko ni giriembo geche madongo dongo, giriembo geche madongo dongo, giriembo V8, moko riembo Range Rover. Baba to sechego lek mabiro na ni ng'ato lawa gi beti gotieno dwani mondo nega. Ang'o matimore e ngimana baba? Sama yawuot wegi leko ni girwako Gucci, girwako designer shoes, girwako designer clothes, girwako designer baba na. Wuora an sechego ayiero, aleko mana ayiero Mutumba Kikomba. Ayiero Mutumba Kikomba baba na. Lewni mane wasunge oserwako moweyo mobolo. Aleko na ayiero Kikomba. Kendo mana gi mag siling 5 kata mag 100. Baba na. Kumba jadolo. Sama yawuot wegi leko kaka gidhi enjoy, gimadho matel, gimadho Viosofi, gibedo piny e mesa opedhi. An sechego aleko kaka jogweng' paka malich. Ni an ema yombo ji e madho chang'a, an ema yombo ji e madho waragi, an ema yombo ji sechego e madho rwata. Baba wuora yie mondo bi kete lekna obede kama yawuot wegi gibende lekego. To koponi achako leko aila, wuora ok nachak alami kendo, ok nachak alami baba. Kawuono lek maber. Otieno mara mondo obed maber. Ya piny gi nyawar. Amen.